Komiti matayo iko mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nigi romo gie sani kendo giloso chenro mar kowo jaod burano manowito ngimane tok kanochiele gi magina e apaya ma Ngong Road. Jafwambo marwa Eric Owenga nitiere kar dak mare ma Karen kendo koro watudore kode achiel kachiel. Eric Owenga, inyalo nyisowa ni to chenro ma kamano dhi nyime e yo machalo nade? Awinji maler ahinya Milton, kabiro ni achiel kachiel ka oket par jaod bura ma Kasipul migosi Charles Ong'ondo Were ma odiochieng' kawuono igeno ni kamiti mar od bura mochung' ne tayo chenro mar ik mare dwa chopo ka kendo jotelo osechako chopo ka mar neno kaka ginya loso chenro kadhi nyime. To gie sani jotelo donjo ka mopogore opogore. Waseneno ka jaod bura ma Homa Bay Town migosi Peter Kaluma, naneno ka women rep Watimo mos ahinya e ng'ikruok e weche mag watimo mos ahinya e ng'ikruok ma kamano kaluwore gi bedo ni ok wayud duond Eric Owenga makare. Kata kamano watemo tudore kode kendo mondo wawinj ane chenro madhi nyime kaka chenro mar iko. Unyalo paro ni jaod bura ma Kasipul moluoro Ong'ondo Were nche nochiel gi magina e roundabout mar City Mortuary mantiere Nairobi ka e apaya ma Ngong Road, kama bende kawuono ni eri kamati matayo chenro maloso ik mare oromo mar ng'iyo kaka ibiro ta chenro mar kopo mare. Eric Owenga, waduogo iri achiel kachiel. Gichano. But sani wan awana ka wan gi buche mamedo dhi mbele, wamedo keto wiwa kanyakla mondo wane ni ere kaka wanyalo miyo Mheshimiwa Were kopo man kare. Kapod warito go be mondo okwach kich onyiswa gik ma giyudo korgi kono bende. Kamano. Kaka jatelo kiriwo dala kod ka wanyawacho ni to gi dala gi sani ere kaka ikruok nitiere? Dala bende ikruok dhi mbele. Nitie komiti moselosi manie dala. Kiny komiti wani be bro dhi dala mondo ong'i kaka chenro bet dala kono. Koro kwariwo chenro ma dala kaka county government to gi an kaka bende governor to gi Nairobi ka, apani chenro ni e wang'e, waonge gi bwok moro amora. Apani chenro ni e wang'e mar mondo wakow Mheshimiwa Were juma manyien tich abich. Erokamano. Wawuoyo kod jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma. Ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono ni nitie kamiti moyiedh ma chenro ni monego bed ni utwak kod jofwambo ka aneno ka bende eka udonjo. To ang'o monego bed jopiny ahinya jo Homa Bay kaachiel kod johera mag migosi Ong'ondo oyud kuom kawuono? Gombowa en ni kopo mar owadwa Were Ong'ondo obed maber kabisa. Koro gima adwa kuongo kwayo ni gik ma dikel tension e kind oganda seche ma wakowo owadwa Were odog piny. To bende amor gi gik mawinjo katimore Homa Bay, kaka jo Homa Bay ong'ewa kaka jogo marito kwe. Gima adwa wacho ni weche mag ng'iyo ni ang'o manonego Were obedo nade, wawene polise kata askari. Kendo adwa nyiso jowa ni kane gineno kata news nyoro to chal ni polise okawo hatua kabisa. Kawuono nonego bed ni wasetimo postmortem mar owadwa ne dhi mbele sechegi, to polise nokwa thuolo ni mondo gitim aspects moko mag investigation. So adwa nyiso jowa ni gine polise go oketo pachgi e ng'iyo ni to ang'o monego owadwa malong'o. Wamigi amiya thuolo, warwak ji duto, wabed gi hera mane en kit owadwa Were kod kwe seche ma wabiro kowe. Achung' ne buche ma loso chenro mag kopo mag Were ma otudore gi buche mag bunge to gi buche ma Nairobi kate. Adwa wacho ni buche madhi mbele nyaka sama antie go kani. Wadhi bedo gi bura sani ma wadhi kelo go full program kaka gik moko osechopo to gi kaka wachano gi te. Nyoro ne wabedo ne wasechano moko dhi mbele. So mana ma wiye wiye en ni kawuono jout Charles Ong'ondo Were ne tero ywak dala, gisedhi. Kiny team matelo ne Nairobi kani gi gavana marwa waduto wabiro ringo wadhi Kasipul kucho mondo wang'i kaka team madala kucho bende timo nikech liend Were dhi bedo liel maduong'. In fact aparo ni odhi bedo gi welo mang'eny kendo madongo kabisa. Koro wadwaro ni gidhi maber on all sides. Otherwise modong' wabiro nyisogi kaka dhi. Watemo giso ni owadwa Were ka nyalore to wabiro ting'o gi ndege nyaka Kabunde in Homa Bay, chuny Homa Bay, then wabiro temo mondo chieng' tich ang'wen, then watemo mondo ogone jo Homa Bay mang'eny kaka nyalore oriti. So pod wang'iyo route kaka onego oringi kapok ochopo dala because ne en wuod Homa Bay county duto te. Bende mano nyiso ni lemo mogik watemo loso mondo obed Nairobi kar chieng' tich adek. To ne wasewacho kendo wawinjore ni wabiro kowo owadwa chieng' tarik 9 dwe mar 5 higani ma bende wabiro wacho ni dhano obi te. Were ng'enyne nosewacho wish mare kaka nogombo ni ka chieng' moro otho to ike. Koro en mana chieng' ma gimoro amora en ODM gi kit ODM mar kwe to girwako welo duto te motegno. Erokamano, mano en jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma momiwa chenro kaka chenro biro dhi kochakre kawuono nyaka chieng' tich abich mibiro ikie migosi Charles Ong'ondo Were. Kendo wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono dhano donjo ka waneno ka jood bura kaachiel kod jotelo mopogore opogore kaachiel kod apisa mag arita kwe yuoro ka. To gima wang'eyo en ni mana kaka mheshimiwa owacho ni nonego bed ni itimo bero mare kawuono to ne okowe nyaka chieng' wuok tich emibiro timie bero mar yango kaka migosi Charles Ong'ondo nowito ngimane tok chwat kod magina e apaya ma Ngong Road mano roundabout ma City Muchari kacha. Koro gie sani pod wan ka kendo waluwo weche kaka gitimore to wabo medo keloni kaka wayudogi nyakwara Ramogi. Kaka mano yiena aduoki studio Milton King kod penjo machielo. Gie thuolo ni aonge penjo Eric Owenga ibiro